and to win matches. Tuke mag Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament ne odhi nyime kawuono e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. E duoko mag tukego, Nyamanga oloyo Jagore gonde 2-0, Chaurembo oloyo Mikei gonde 2-0, mana kaka Young Boys norodho Young Rangers gonde 2-0. Pamba FC norodho Uhuru Nyandika gonde 4-0 ka Riat noloyo Cherry gonde 4-3. E pap machielo, Nyadiri gi Koweru owuok amodhi gi gol 1-1 mana kaka Custom United gi Obolo bende nogolo gol 1-1. Milimani noloyo Kuja gol 1-0 ka Rabara ogoyo Kiboko 2-1. Aneko United to nowuok amodhi ma ok oloyo gol gi tim mar Rabala FC.